Nyakwaremogi mopogore kod mano gikone koro aput manyocha ochuog kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende dhi ng'iyo wach mar neno kaka ibiro chul jok ma osebedo ka kadho e lwet jopiny ma osebedo ka ng'anyo e pacho kaendi nyocha ochamo ma jomo kalo chien. Magi te timore e kinde ma bende weche osebedo ka osaso kendo sekni e it oganda jo Kenya e wi gwelo mar jatend duol mar LSK kanyakla mar okinde pacho ka Faith Odhiambo ma bende tonge mabith osebedo ka chuoyo kalro kod okang' maneno wuon okawo mar yie gi tich manyien Nyakwaremogi Gajwang'. Motelo ne mano, oganda jo Kenya osebedo ka bandho ni to sirikal biro chulo joma osebedo ka kadho e lwet obila yo machalo nade. Senior, ma neno kagima en odiochieng' manyien, odiochieng' ma wendo kaka jokristo jawachoga ne joma ne oyudo hinyruok e lwet obila e kinde mag ng'anyo. Sani koro chal kagima winjruok mar mogik moko 10 mag ODM kod Kenya Kwanza neno kagima koro chopo kare. Kora chak gi mane wuore. Gombo ni pimno ne to dibeni ma en okang' ma jatend piny Kenya notiyogo mar temo kweyo liet ma osebedo ka chwakore bwo tende. Adira makende VJ en ni wach mar neno kaka sirikal chulo jogo manowito jogi, jogo manohinyore, jogo ma jogi nolal. E kinde weche siasa kuom higni mosekalo mang'eny en kwayo mosebedie. King'iyo mana kochakore gi 1992 mani luongo ni political clashes manotimore ng'enyne to area mar Molo. Jogo osebedo ka wacho ni nyaka sirikal nonie wechegi mondo gibendo pargie nikech ng'eny wechegi olure ga gi weche siasa. To siasa timore ka nitie sirikal mobetie gi jogo mabalo gi sirikal. Kiduogo 2007-2008 mabendo ng'ere kaka post election violence, kanyo bende ineno ka nitie ji mang'eny mano darie thuchegi, mano negi, mano hinyore, mabendo osebedo ka wacho ni nyaka bedie kaka sirikal timo ang'o wachulogi. Kata bedie ni maka ne nitie pesa mano gol mani chulogi, tadira makende en ni ne nitie jok mano ng'i maber mohingo jowadgi. Nyaka sani ibro yudo ka nitiere jogo maluongore ni IDPs mawuok Nyanza mabro wacho ni gima nomigi opogore gi mane giwinjo ni miyo jomoko magisiko gigo kambi ka county commissioner ka regional commissioner ka giwacho ni sirikal ok miwa manodong' go manonego miwa. Kiduogo king'iyo weche manotimore 2017 tok yiero ka koro jo kweth mar NASA nowacho nok gidoge yiero mane temo geng' jomoko mondo kik dhi e ombulu. Bende sirikal nodonjore gi ji mogo ji mang'eny monego ji. Kanyo bende nitie ji mawacho ni nyaka sirikal ne kaka timo ang'owa miyo gi chudoni. Nyaka ka koro nyo wabiro 2022 ka manye wan gi sufuria movement, to kwa sufuria movement to koro wabiro mar jo Gen Z manyotimore 2024 to gimotimore higane. Dwaro nitie ni sirikal matiyo mondo ong'iye jogi gi wang' mopogore, mondo one ni to anyuolagi kata bed mna ni pesa obed pesa maromo nade ok inyal pimo gi ngima dhano. To nitie gimoro momigi mang'isi ni sirikal mamari timo ang'owa dewi kendo sirikal mamari ni nigi kodi achiel kuom lit miwinjo no. Panel manyochaki mar Professor Makau Mutua to gima yuora Faith Odhiambo jalupne ok en panel madhi chulo ji. We wawach kamano nikech gima ji osebedo ka wacho en ni panel no ema dhi chudo. Panel ni tije yot. Tij panel ni en ng'iyo ni to ang'o gang'o maditim ka sirikal pok ochulo jogi. Ni mondo ging'iye ni to bende nitiere jogo monego chul. To nitiere jogo ma bende lwetgi nochopie e masira manoyudo jok midwa chulgi to justice ratiro e yor chik bendo kawo.
Tijgi maduong' en ni ka giseng'iyo gigi duto to gibro ndiko report. To report ni moko bro dhi e cabinet. Ma ka nitiere weche ma cabinet onego kalie mabiro neno no chul jogi to bro timore. Ka nitiere weche chike monego loki ma giwacho ni chik ni ka nitie to wacho ni ji ma kapo ni nitie tule thurwa ka kapo ni nitiere maandamano to ji ohinyore to ji onegi magi eka kibro chuli ji mano gibro tere od bura mondo jo od bura kalie mondo obed chik nikech ing'e ni wanya wacho ni sirikal koro wacho ni bro chulo ji to ka sirikal mar Ruto ne ochulo ji to sirikande mamoko ka kapo ni wabedo gi gik machalo ma koro gi assessne to bende nitie framework ma sirikande mamoko go bro timo ang'o bro chulo emomiyo bro bedo cabinet paper kata bro bedo nodhi e od bura mondo obed chik to jogo nikech ng'eny jogi adira makende VOJ gi jowetena gin jogi ma polis emonego gin jogo ma polis emohinyo gin jogo ma polis samore molalgo Wuon polis to en sirikal. Emomiyo adira makende gini onego bed ni kisungu maber luonge ni victims of police brutality. Emenyi neno ka Faith wacho ni en kanyo mondo many ratiro ne victims of police brutality. Ma en gino ma LSK osebedo ka wacho. Emomiyo nyodonje panel ne. Nikech koro giyudo yo mayot mar bet achiel kod achiel gi serikal. Mar wacho ni oyo jogi no konegore. Jogi nyoko gore kigin. Jogi polis emano donjore kodgi ma polis emotimo negi timbe inagi. To justice bende nyaka bedie. Nikech polis mana kaka waneno inquest mar Rex Masai. Polis ema ineno ka bunde momiye no dhi gode maandamano monego bed gi rubber bullet tidhi iloko kuma ne ji go e sei ng'ama omi bundo go sei ng'ama nigi bunde matimo ang'o ineno kiloko gigo emomiyo giwacho ni okwang'i chudo kende wabro ng'iyo ni ng'ata mano kelo tho mar ja Kenya mora mora e kinde gi duto mwang'eyo bende okaw ne ratiro mar chik emomiyo achiel kuom ripode ma gibro timo ma mandate gi en ni gi suggest ne Director of Public Prosecution ni to jomage kinde ka manyaka kaune gi chik kaluwore gi victims gi. So okena ni jogo bet kanyo ne gibro wacho ni koro ni jog manonegi waketo sujui milion apa gin gi assess to ging'iyo modalities to gi recommend to koro tok recommendations gi koro piny owacho koni ka report ni wayudo kara koro jok mano hinyore wadwa timo kama jok mano negi anyuola gi watimo kama jok mano kelo tho to gi hinyruok ma jogi bendo timo ang'o utere doho mane gima timore. VOJ penjo ni ochakore ne ni Faith Odhiambo ma en ogai mar jo kinde pachoka osebed ki ibane weche ma ok oyue nyaneno kod fwambo moro nyondiko very subjective headline nyoro ma bende ne en mbaka minyalo go e hunji mag jofwambo ni to bende gik mondiki bende gin gik manyiso fwamba diere koso en mana pach ng'ato yani ka nidhi e sikul mar fwambo tiko ni pach ng'ato pok nobedo ga sigana mana diere mago ne pach ng'ato twang'e ni en ng'a twang'e nang'o motimo bedo Faith e panel rachne jomoko to girachne nikech gin ok gihero ni kama oganda wanitie ber nyaka timang'o wuogie. VOJ adira makende en ni jok ma sirikal osehinya hinya e tulo maruore gi weche siasa gin oganda Luo. To ka koro wayudo nyajaluo matheringenye kaka Faith madhi bet kanyo to ko ni gini an okadhi adhia ni koro ni weche chudo kende madwa king winjo duonde kano loso ang'e ni Stafford bro mewa duond Faith kaka noloso chike ka wanyalo yude
mondo jopiny winja nena gigo mano wacho ichika itimosi winja nena gik mane Faith owacho koyie gwel mane jatend piny Kenya ogwelego mondo bed jalup jakom mar aput makamano kod rieko ma oneno ne biro konyo Kenya dongo e weche mag luoro ratiro mar oganda mabende en achiel kuom fuond katiba mar piny Kenya, the Bill of Rights, kideje mopogore opogore. Ka wanyalo winjana kaka Faith nyocho loso Stafford, miwanena kaka no loso mano jalup jakom mar aput ma bende biro keto kenge mar biro neno ni to Kenya nyalo chango nade e lwet sand ma waneno e kinde ma jong'anyo nie ndara nikech chik bende oyiene jo Kenya dhi e ndara ka gibandho godo weche machandogi. Winjana kaka noloso chal ka gima poko ikore nyakwara Mogajwang'. Sinia, wach po nitie kuomi kapod itede, wach po nitiere kuomi. Oganda moko ok osebedo ok mor ni nyaronagi ma wiye otimo jere kama okete chuny weche manyalo konyo piny dongore ni. Nikech kata mana jatelo mar Amnesty International mosebedo ka kegi sirikal kabisa to emano kuongo golo ote no bro betie aputno kendo bro neno ni omanye ratiro mar jo Kenya mosewito ngimagi to mosehinyore kaluwore ga putno nikech mo wacho na putno ber nikech giyudo nafas mar bete achiel gi piny owacho mondo giwach ne piny owacho gimonego tim mondo giwach ne piny owacho ni ok en mana chulo ji kende, en nyaka dwaro ratiro ni jogo manokelo tho to gi hinyruok mar jogi bende nyaka kawnegi atua. Onge ng'ama nolose. Nyinge ng'a. Nikech aduoki mana chien ng'ato orona message moro ka wacho kama ni Senior J Bonyo is apt nikech bedo ni nyaronagi ni kanyo to jomoko kosebedo ka mor kode ahinya maka joma kata mana e bwo LSK ka nitiere koko moko ma wawinjo ma oting'o mane ogol kod former LSK president Nelson Havi iluongo ni Chai Guevara. VJ achiegni gi Faith ahinya. Tadwa koni ni nyaka ne yier Faith office. Okapare nosebedo gi gima kisungu luongo ni honeymoon mar office no. Pokomongo mit mar office no. Pokomongo mit mar office no nikech simbe ma jo Kenya gone. En simbe ok yue. To gin ja Kenya mowuok kuom konde mag piny Kenya duto. Nyathina omaki, police monja ot kato mako nyathina ukonya nade. Awanie ng'anyo wakwedo gima kama e gweng'wa ka police odonjore kodwa ukonyo nade. Osebedo para manyime mar neno ni ja Kenya mora ma police odonjore godo e tok chik oyudo ratiro mare. Kibet kode to simbe madonjone ok gin kata ni gin simbe mag jotelo, gin simbe jo Kenya ma kawaida VJ madwaro konyruok moko ma bende kata mna mokinde osemayo nikech okinde bende nitie magele. Gone agasi motokoni nya an gi kese e doho to kinyo kuna na kel pesa makama to koro kilno sani koro kumak simba ikonya nango nikech jo Kenya noneno kano yiere ne gineno ni manyako ma pod tin ma nyako ma oyie mochodore ni dwa konyo jo Kenya nikech ngeni samo yier jatendo jo kinde ideally initiyo no kinde to en no biro gi sura ni ja Kenya mora ma idwa roche ratiche to bro keto ni LSK bro wuoko ko mondo konyo gigi di bedie ni nitie jok marach negi mano seneno ni LSK ni ono bed club mana mar wakinde kende magi motimo en gino makonyo wakinde kende. Faith osewuoko ko mar konyo ja Kenya mora nye winjo koloso to wacho ni mama Angelina Okinda mane nyathine onege police station Mabondo kodhi penjo ni ka police no maya piko mare to kone ni bikawa pikone to bang'e to kone gini nyathiu ni wabro tere doho kinyine mano nego bedu ticha beach to kagi korene gidwa dhi e doho to kendo koro lokore kone ni nyathiu koro nitiere mochari Mabondo
Gima lit ahinya. Mokwacho ni en e komiti no eloji ka mama Angelina Okinda. Manyaka sani pod dwaro ratiche mondo ng'e ni to nyathine ng'ama nonego to nonego nang'o nikech apiko mna mokaw kuomi gi polis kaka gikawoga mondo ichiw asoya. Then kidhi omo tiketi e station. Tikone janyuol ni miwa siling 40,000 kokamano to kiny warade doho mabondo. To nikech gionge godo to giwacho ni okay kara kiny warade doho mondo wawinje ni makosa nyathini en ang'o. To kinyine ikoni nang'o ni dhiye mochari mabondo. Wach malit ahinya. Mage ji ma faith ne nie panel no elogi. To mage marach ne jomoko nikech nitie nyithi joluo moko manonegi gobila e yo moko winjore. To nikech koro faith dhi wacho ni okene mna chudo kende nikech pesa ok nyal duoko ngima Vitalis Okinda, kijana makata nang'eyo. Pesa mora ok di chul mama Angelina mabende ang'eyo kabisa onge pesa manyalo kelo ngima ng'ama manyalo kelo ngima. To ratiro ni polis manonego kijana ni okawne hatua kaluwore gi panel ni ma panel ni oyudo ni polis ni nyaka kawne gi hatua. Mabro wacho ni polis ni kotere bao to wache ni to kara nonego Vitalis nang'o. Ang'o mane ma Vitalis okawo margi. Mago e ratiro ma faith wacho ni en odhi timo ang'o, odhi luwo maduong' kucha e marach ne jomoko. Make mana kanyo wach malit ahinya.